Nyakorongo jong dakika 24 tok saa 3 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni tok marwa e chino mar makoromo. Okinyi makamu nyakorongo jong udoro loso kotenre kod penj mabende piny Kenya timo odiochieng' manyoro nwanno kanyo ka jopuonjre 2.4 nochaka yanga penj mano mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA. Bende wiwa kik wil gi penj mano mar KCSE mabende nochak chieng' tich ariyo mano mar juma mokalo. Wang'eni ka orom kanyo chieng' tarik 3 dwe mar 11 penj mar KCSE bende biro bed ka itimo mago mong'ere kaka practical. Sani orals gi practicals emosebedo ka dhi nyime kata kamano rom chieng' tarik 3 dwe mar 11 nyakorongo jwang penj mago mag theory ibiro bed ka itimo. Kok nyakorongo jwang ne ikruok mag penj anyisi welo mabende antiere godo kiny makawuono gino mara ni saneno posters mabende nwaseke e mbui magwa mopogore opogore. Yiena mar mondo miacha gi Hesbon Otieno nyakorongo jwang en jalup mano mar jagoro mano mar riwruok mar jopuonj mar NAT Bure Nairobi. Otieno roki ni oyawre nyalo mna ka thuolo mar moso Nyikora Mogi. Oyawre Sharon to kendo oyawre Nyikora Mogi. To adwa kawo thuolo ni mar miyo mijing'o jopuonjre matimo penj mar KJSEA to gi KPSEA to gi KCSE mar higa mar 2025 walemonegi to giyud ng'uono makende mondo gitim penj e yo malong'o. Erokamano ahinya. Kopogore gi Otieno nyakorongo jwang bende antiere ka gi George William mabende en jalony weche mag somo. Nyalo mna kawo thuolo mar moso Nyikora Mogi. Erokamano ahinya Sharon. Aduoko erokamano kuom kela e studio kendo. Amoso Nyikora Mogi jwang no yawre uru kamoro amora ma untie ma uluwe chenro ni. Sai mondo bed kodu uchiki tu mondo uwinj mbaka unbe ukonywa gi paro mana kamano. Erokamano ahinya nyakorongo jwang okang' mokwongo bende wantiere gi japuonj ka mano mar junior school mano mong'ere kaka Evans Otieno mabende puonje school mar Mary Shaw mantiere county mano ma Kajiado. Japuonj aroki ni machiegni kawo thuolo mar moso Nyikora Mogi. Erokamano Sharon. Rwaka studio kawuono. Amoso Nyikora Mogi ni oyawre uru kumoro amora ma untie uluwe chenro ni. An kae mondo wawuo matin e weche mag somo mag junior school. Kendo agone erokamano kuom ritowa nyaka sani kendo miyo nyithindwa go nafas maber mar timo penjgo mag KPSEA gi KJSEA. Erokamano ahinya. Nyakorongo jwang ne tich penj mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA nochakre odiochieng' manyoro nyana sigana mabende nolosno kanyo gi Judith Omondi e chakruok mag penj makamagi kapok wadonjo ayanga e twak marwa. Kowuok e kaunti ma Marsabit, Garissa, Wajir, Lamu, Siaya, Kisumu nyaka Nairobi e counties duto 47 mapacho ka. E yokinyi jotelo ma opogore mag migawo mar somo ne owuotho e kuonde kano penj ma opogore mar pogo otese penj mag grade mar 6 kod 9. E odiochieng' ma okwongo ma otimie Kisungu onge ng'ikruok ma oseyang ni obedie kinde penj gi. All the stakeholders, all the invigilators, center managers, everybody has been mobilized to ensure that we administer exams properly. I've allocated 2 choppers for every county. That is 2 for Garissa, 2 choppers for Wajir, and 2 choppers for Mandera. Higani nitie chike manyien maduol matayo penj ne ko birogo kama oriwo loko kiful ma ilorogo kama ikane otese penj e kind lokruoge mamoko. Magi gin moko kuom okang' ma igeno ni dhi duoko piny rang'iny mar kuo mar penj. This year, the Ministry of Education and NEC have introduced several innovation and enhanced security measures to strengthen integrity and efficiency. Last year, for example, for KCSE, we introduced picking the mission twice, so that we were picking what is done in the afternoon is picked in the afternoon. What is done in the morning is picked in the morning. That was an important measure because so that we limit the time for
pre-examination exposure. E gwenge ma arita kwe ok berie kaka Turkana, oket jopuonjre kidienje mar neno ni arita gi obedo makare kinde penj. Kwa na sehemu chache ambazo zimekuwa na utovu wa usalama, upande ule wa Aro na upande ule wa Kainuk, na huu utovu wa usalama tumehakikisha kwamba tumeleta wanafunzi pamoja wafanyie mtihani kwa mahali pamoja ambapo watapewa ulinzi wa kutosha. Nonetheless, security is still round the clock because we are now doing patrols across the entire sub-county to ensure that these exams go on. So we will not see police officers in Kepsea and Gejesea centers. The students, we wish them all the best. E penj ni ma jopuonjre mag grade mar 9 gin 1.1 gimanyo mana maksi 60 ka duoko to jokanyo mag migao mar somo koni biro wuok kapok dwe mar 12 rumo. We have a formative assessment which is administered in grade 4, grade 5, grade 7 and grade 8. So as these learners are sitting for their summative assessment this morning, they already have their 40%. What they are looking for is only 60%. I believe that before Christmas, the Kenya National Examinations Council should be able to let us know the results. E kinde ma penj mag jo grade mar 6 kod 9 chakore ayanga odiochieng' ma kawuono, telo mar migao mar somo ochiwo singo kendo bende ochiwo siem ne achudhe machano rocho chenrogi ni ok gibi yienegi chakre kawuono nyaka penj rum e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Ne korongo jong mane ikrok mar penj mabeno chako odiochieng' manyoro. Winjo kanyo kwan mag jopuonjre 2.4 timo penj maket kod mage. To pane kiriwo nyaka mago mage KCSE gin jopuonjre moheo 3 Mana ka ngikoni mana matindo, Kepsea jopuonjre 1.29 biro bedo ka timo penj makamano kendo gidhi godo nyime. Kejesea mano penj mar junior school ne korongo jwang jopuonjre 1.13 ka penj mar KCSE mabende nochako kanyo gi orals gi practicals tichario mar juma mokalo. Gin jopuonjre 996 gi 70 kod 8. Kata kamano, penj mago mong'ere kaka theory nyakor Ngajwang biro bedo ka chako chakre chieng' tarik 3 dwe mar 11. To koloso kotende kod penj, nitiere tipo madwaro mar mondo miket na kanyo. Nitiere picha moro mabende George William biro bedo ka lose nyakor Ngajwang kotendre kod kaka penj osebed ketima inyanya penje mamoko maoko. Samoro George nyisa ni picha ni enango matimore ka nikech in mani wacho ni picha ni dwaro lose. Ero kamano nya Sharon. Adwa ni mondo wago mbaka e picha ni. Gi jowan go e studio. Japuonje Bonotieno to gi Evans. Kaka uneno picha ni. Picha ni na rodho nogo igni 6 mokalo. En picha manogo e piny India. E gweng' miluongo ni Bihar. Joma uneno ko oidho e korot go. Mage gin jonyuol. Gima ok une en ni nitie nyithindo matimo penj e tokot gi kocha, e yot gi kocha. Jonyuol temo konyo nyithindo kuom miyo gi otese matindo tindo ma wane waluongo ka wane university ni mwa Kenya kata mana pambana. To ok atem chayo jo Bihar. Gima adwa temo nyiso ni kata e Kenya ka e pinje mag Afrika kata piny duto gima timore Bihar ni e gima watimo kata kawuono watime. En ni wadich gi somo namba 1 mwaketo nyime mogik en penj ma nyithindo timo. Masewacho kaendi nyadinuoya ni wayie ni mondo waneg ng'ato to nyathi okal penj. Wanyalo timo gimoro amora mantiere e power ma wan go. To kaluwore gi kaka jalony jatend migao mar penj owacho e picha maneno ka nyathi manyako okelo cha. Owacho ni nitie penj diriyo. Nitie penj miluongo ni summative assessment ma itimo sani ni ma en mana atamalo 60. To nitiere mosebedo katimore
e grade 4, 5, 7 gaboro mose loso ne nyithindogi atamalo 40. Koro wuon gimonego bed ni timore gimoro maneno kacha bende manyalo bam gi jopiny. Sama principal secretary mar education wacho wach penjni to nitie dhok mowuoyogo apani uwinje. En owacho wach mar exam. Wasewuoyo wach exam kae nyadinuoya. To gini onego bed ni waluonge gi nyinge maratiro ok ma waparo e wiwa nikech ing'eni kochope migao mar principal secretary kanyo ene ma ji luwe to ka dhoge opusore kendo opusore moloyo dichiel ni maendi en examination ma ok en examination gima nyithindo timo e KJSEA kaka Otieno Guro wachonu en summative assessment. To gino onego bed ni wadefine ne jopiny maler mondo mi jonyuol ong'e ni gini ok idhne tado mondo kony ne nyathi. Wanyisi gini pogruok en ang'o kopogore gi penj gi assessment. Assessment nang'o to penj nang'o nikech mano ji ong'iyo godo. Mano gima onego bed ni wawacho sani. To adwa konyo mapiyo piyo mondo osiepena mamoko gi be owuoye. Ang'eyo ni penj mosetini osete ka nyithindo to ng'e gima gitimo. Ng'ama okia gima nyithindo timo kaendi modong' oko en janyuol ma pod paro ni penjni itime mar tho gi kuo ni ka nyathini nyaka kal penj eka ang' odonj alliance. Gima nomiyo change system mar education kowuok e 844 mondo bi e CBE en ni penjni nenegowa. Koro an drama ma osaround penj ka ok oberna gi pacha ni penj idhi yaw gi minister, idhi yawe gi principal secretary, idho ndege, koro bedo drama. Penj en oduoko penj achiel. Penj achiel ma penj ni duoko en niya. Bende nyithindwa opuonjore gik mane wadwaro ni mondo gipuonjre. Emomiyo item ka item bedo analyzed. Wang'eyo ni nyithindogi opuonjore reproduction maber. Nyithindogi opuonjore gini maber. Mondo mi wachan ne nyithindo mabiro next year. Ok en mar rwako nyithindo e skunde maber gi skunde maricho. Mano e wach ma adwa chakogo. To kama na inya keni Hezbon nikech koro winjo ka koro Jojos chaka wacha to osekwalo nwang'wech mondo kotende kaka penjo osebedi kata mna kitai pachoka kinjo kama kaka wacho weche mag assessment basa ni koro dhi nyime mano KJSEA gi KPSEA keni di wach nang'o wacho ni mago gin drama ka koro penj itero gi kala papla to gini intie bebe nok mar rita kuwe kuonde mamoko koth bende sani chwe. Adwa chako gi picha ma Jojo wacho ni mondo ketno mondo ane to gima notemo wacho kaka jonyuol temo ni mondo gikwal ne nyithindo penj. Aparo ni George kwaluo maler gima omiyo wawuok e examination mwadi assessment en gik makamago. Nikech chon e pach jonyuol kata pach jopiny en ni penj ema nyalo determine destination ma nyathi dhiye, ma koro chuno ni nyaka kwal penj eka nyathi odhi e okang' moro. Tiyudo ni okang' no kodhiye to nikech penj no kwal koro nyathi no ok nyal kop gi ngima ma motere cha. Koro aparo ni mano ema nogolowa e weche mag examination to wadonje weche mag assessment. To kadwa pogo ariyo assessment to gi examination kaka winje to gi kaka ng'eye. Ing'eni somo ka ng'ato dhi e skul kata kidhi e skul igni 8 mag primary mane nitie 844 machon. Ok onego ni penj achiel ema determine ni in ng'ama osomo kata ok osomo. Nikech e igni 8 go kata itimo penj to nyaka bed ni nitie gima ni make igni 8 go mopogore gi penj mitimo ma ikalo kata irem. Emomiyo ng'ato wacho ni asomo. Somo tiende ni idhi e klas, ibede e klas, monego bed ni ibede e klas, iwinjo japuonj, nitie weche ming'eyo ma ipogori gi ng'ama ok odhi e skul. Nitie weche ming'eyo kata koro ikalo penj kata ok ikalo penj. To nitie weche ming'eyo molong' ng'ama odhi e klas ma ok osomo. Mane tie somo, nitie lony ma in godo minyalo kata nyalo konyi e ngimani kata itimo penj kata ok itimo penj mikalo kata ok ikalo. Mane tie somo. To chon ne waketo ni ka nyathi ok okalo KCPE kata KCSE to nyathino igni modhi e skul te ikwano ka gima otimo nono, onge kuma odhiye.
emano wawuoge mano mowacho ni mano cutthroat competition ma ok kony piny to ok kony nyithindo modhi e skul. Emane wabiro e weche mag assessment wawacho niya, nyathi ka nyathi nitie gimong'eyo, kodhi e skul nitie gimong'eyo. Koro wapim gimong'eyo ni emodhi okonye e ngimane. Emomiyo ne waketo ni koro wadwa ng'iyane ni nyathini kowuotho kode e higni ma en e klas ma en e skul ni, ang'o mong'eyo manyalo konye minyalo tiego mondo dhi godo mbele, kata koro bed notimo gimiluongo ni summative assessment to ok otimo maber, to wang'iyo formative. Ni formative cha mane director NEC nosewacho ni nigi marks 40, atamalo 40. Nyathini nitie gimowuok godo e atamalo 40 manyalo konye e ngimane. Magi e gik mwang'iyo ni ka koro wakelo gi summative manitieni kwariwo to nyathini wan gi nyathi ma inyalo wacho ni nyathino wuok, onyalo tiyo tij stima, onyalo tiyo tij plumber, onyalo tiyo tij mane, koro irieye kuma onyalo dhi. Mano ema nomiyo wakelo ma. Koro be golo weche mag ni janyuol ka janyuol nyaka rire kata sani. Injo ka japuonj penjo ni Mr. Otieno, in ang'e ni japuonj maduong' e Kenya kaka ning'eri. Ere kaka inyalo konyo nyathina dhi Alliance kata dhi kure. Wawuok e weche makamago ni nyathini kamotere cha wan gi confidence ni gidhi medo tiege ma kubiro bedo ng'ama duong' to en kama odhi donje e yo malong'o maonge larruok kata competition moro ma owacho ni unnecessary. Mana kanya kama paro na lose kane Professor Ngondo, kawinjo ka Professor Ngondo loso to wacho ni kik waket nyithiwa e environment moro ka gima koro gidwa en competition. Wamiye gimiye thuolo environment maber mondo gitim assessment e yo maber, nikech it is not a matter of life and death. Mane giwacho. To korka security, beber ni wagolo weche mag ni nyaka ni examination center nyaka beda gi police chakre classroom nyaka oko. Mano oko chono, nikech onge kukelo security eka ji paro ni kare kamirito cha kwelo be nyaka bede eka ji paro weche mag kwelo. Koro aneno ni environment mochiwni en ober mondo bed kamano. Emomiyo kata George ne wacho weche mag drama ni containers gi nyaka CS ochiwo sa 11 sa 10 no dhi yawo container. Wawe thuolo kosemi manager kako Otieno miya manager ni ane machung' ne container mani kama. Joma biro kawo penj gibiya to wayawo container yo malong'o tamiye gi penj gidhi. Drama mang'eny miketegi ema miyo ji kelo kata bed ni ng'ato dwa nyiso nong'e tich otiyo mago kane kamago gi duto te biro bedo kwando sa nikech ong'e nyaka sani duola mochung' ne penje pacho ka NEC bende no biro koda yo manyasani wacho ni smart padlocks. Wacho ni gichako tiyo koda kiful mothedhi e yor lony manyasani korom gajwang' mago mag loro containers mag penj mar geng'o kum mar penj. Obiro bedo kwa twak ewi mano kata kamano Evans in japuonj mano mar junior school. Ing'eni sani tiere moko kuom jonyuol man gin gi wasiwasi, gin tiere koda kihondko. Ing'eni chon kaka nwatimo KCPE ma bende koro noserumo eka ne winjo ni nyara samoro dwadhi Alliance, wuoda dwaro dhi starehe kin mamoko. Sani jonyuol ma samoro koro nigi wasiwasi bende na giseyiero pathways e kind mamoko. Aparo ni kaka japuonj mar junior in bende gola no dok e it jonyuol assessments kitimo nang'we ni kik gibed gi kihondko nikech okang' makama biro mana juma mokalo nono kano mak rawera moro ma bende osebedo ka tiegore ocho Meru University jafothia ma bende nosebedo ka usore jonyuol penj malikore ni mag NEC. Jonyuol kik wuondi kinde makamagi to bende kik gibed gi kihondko. Akeni mathoth mamane madinyisgi kotenre kod kaka penj mag assessments gi amba wache moko winjore ok en penj kaka assessments makamage itimo. Erokamano Sharon. Wachake gi picha ma William oro wacha. Picha no en picha maber kabisa. Penj ama assessment ok en tho gi kuo. Ok en tho gi kuo. Nyathi onengo odhi e penj kong'eyo ni ok en tho gi kuo. Makata ko ok odhi maber to ok obi tho, pod obiro dak. Koro wach mar rito penj ma jonyuol puonje jomoko dwa konyo nyithindo ama kwalo nyithindo penj ok en wach maber. Koro pichano onengo bed puonj maber ne jopiny, ne joramogi kata ne Kenya mangima ni penj ok en tho gi kuo. Wawe nyithindo timatima penj yo mowinjore kendo gi kue maonge wasiwasi.
To koro assessment en wach maber, en wach maber mokelnwa e somo ka, ok en penj. Assessment en gima nyathi osebedo ka timo. Ma penj ni kata ka gitime en gima ong'eyo moko pandi. Gin gik ma gisebedo ka gitimo. Koro assessment ber ngech omiyowa gima nyathi osebedo ka timo, to kendo oketo nyathi kuma owinjore. Ing'eni penj mane timo chon cha, ama mitimo sani KCSE ni, en penj moro mane nyaki kale kokidag e ngimani, nyaki kale oneni ni ng'at moro mowinjore odag e piny ka, kendo nochikore gi weche tich ni nyaka itime kokiyud tich mo maber. But sani assessment mitimo ni en assessment, en penj moro, en assessment mamiyo nyathi donjo kuma wiyo kete. Emomiyo koro jonyuol ber ka golo wasiwasi, ber ka golo wasiwasi e chunygi, giwe nyithindo tim penjni. Nyathi biro donjo kuma owinjore kode, nyathi biro yudo skills ma biro miye en owuon otimo tije kende ma kata ok ondike to biro timo tije. Koro jonyuol kik ne ni nyithindo kok okalo assessment ni ok ginyadak, gibiro dak kendo gibiro dak maber. Kata ko oloso ute, kata ko gedo, tich moro amora motimo obiro time maber, ok ni en gimoro ma koro otimo ko bahatisha. Otimo maber ngech en gima osomo, kendo pathway mano yiero biro kete kuma owinjore gi wiye. Erokamano ahinya. To bende George Moselo ni seyo kaka penjo osebede ka iko e gwenge mopogore opogore pacho ka. Wacho ni jatend migawo mochung' weche mag somo kochuno ni nyaka odhi kata mana e gwenge kumitimo distributions kata mana kuonde ma ike penj. Nyaka sani duol mochung' ne exams kata mana penje pacho ka, mano NEC, bende nosebiro koda yo manyasani kor Mgajwang', mano mar geng'o kuo, mano mar penj. NEC obiro koda kiful ma othedhi e yor lony manyasani ma bende ibiro bed kiloro godo containers. Nano ka negisechako time, iwacho ni chenro ma kamano negisechako time containers 250, wang'eni wantiere koda containers 642. Ting'eni containers ma kama nikech en pilot initiative, okiteme mar neno kaka chenro ma kamano biro bedo kadhi nyime. Walosane kotendre kod mano nikech container ma kamano ka oyaw, ka kiful no yaw, to koro from the command center e log tich mar NEC ging'eni penj ma kamano yaw to no yaw sadi. Walosane kotendre gi mano nikech wang'eni system modhi atigodo en mano mar double lock system miyaw koda key ariyo. Iyawe gi sub county director mar education kanyakla kod deputy county commissioner. George. Adwa we amende duonda e wach mar kiful ni. Ing'eni kama security nitie ma heavy, nyisore ni kanyo nitie kuo. Koro manyiso ni wan jokwoe mag penj. Just simple. Wan jokwoe mag penj, emomiyo waketo NEC gi ng'wech mar loko kiful higa ka higa. Higa cha nego kifunde ariyo miyawo gi ng'ane. Higa ni koro en kiful ma digital. Lakini the underlying problem en ni wan jokwoe mag penj. To penj ok kwala nikech kuo onyuolwago. Ok onyuolwa ka wan jokwoe. Penj ni kwale nikech nitie yore adek momiyo wapuonjo jopiny. Momiyo wadhi skul. Momiyo nyathi konyuol to wachako paro ni watere e skul mane. Reason mokwongo en mar yor pesa, mar menyo. Emomiyo watero nyithindo e skul. To kaka wase riembo yore mag somo, Kenya ka wageo ni ko kidhi skul miyudo degree to ok idhi maber, ibiro chandori. To mano bende ok en Kenya ka kende, en piny mangima. Koro dhano timo gimoro amora ma ginyalo timo mondo ging'in, mondo gibed gi ngima maber. Onge ng'ama dwaro ni mondo chandre. To en mak mana ni gima wang'iyo no en gir bam. King'iyo maber, nase demonstrate ka chieng' moro ni nyathi masani dhi timo penj, owachna ni en milion adi? Mago mag KPSEA gi KJSEA gi milion 2.4. Milion 2.4. Koro kidieny ka kidieny ibiro yudo ka gin nyithindo madhi milion. To ka gisetimo penj, tibiro yudo ni jomodonjo e kidieny ma malo
ni matin moingo joma notimo. To timore kamano nyaka nyithindo donje e mbalariany. Koro chal ni system mar education ma wach menyo emosiro en wuoth mochakore e PP1 korie university. Iwacho gi dho ngere ni en conveyor belt. Sombwa en conveyor belt ma tero ji e university. To university, joma chope university, en atamalo adier mar Nyasaye. Joma nochako somo, iyudo ni joma donjo e university gin around 20%, atamalo 20, koro 80 dhi kanye. Omiyo sombwa onego bed ni isiro gi gik mopogore gi economics. Ni nyaka watim somo masiro somo. Ni ji opuonjre, ka ng'ato puonjre welding, en odhi skul nodwa puonjre welding. En gimitimo. Nikech sani dhano uso gima ginyalo timo, ok gius gima nie wigi. Mar ariyo en cultural. Cultural tiende niya, kitwa gi timbewa. Kitwa gi timbewa gin gik mopuonjore. Wapuonjore kaka wawuoyo. Adwa miyi example. Nyathi dongin gi nyathi e waka dong wan gi nyithindo. To joma onge gi nyithindo oseneno nyithindo gi wengegi. Ng'ama oseneno kipuonjo nyathi wuoyo. Nyathini ok ipuonj wuoyo. Nyathini puonjore wuoyo. Ng'ama oseneno kipuonjo nyathi wuoth. Nyathi puonjore wuoth. Manyiso ni ei dhano onyuolwa gi innate capability to learn. Ma puonj system ma puonj mwaketo ni en marwa mwawinjo go mor ni wan gi system maber. Lakini nyathi kikete tijwa onego bed ni wa create environment maber mar puonj mondo mi nyathi o thrive. Kapo ni en jamiel to omiel. Kapo ni en jang'wech to ringi. To kapo ni en jatheth chumbe to thedhi chumbe. Adwa miyi example ma nyako moro manobedo jamiel maduong', choreographer maduong'. Kane en jahigni 6, skul noriembe nyathi ma jahigni 6 ni nyathini ok obed piny, ochando japuonj. Koro min mare notere e osiptande nyithindo mag somo. To min gi laktar ne ni oko to en odong' e iye. To ne nitiere radio recorder moro to keto to thum ochako ywak. Koro nyathi ochako miel. To laktar nyiso miyo ni mama, nyathini ni ok tuo, nyathini ni jamiel. Tere e skund jomiel. Kae to min mare otere e skund jomiel, mobedo one of the biggest choreographers the world has ever known. Koro gima ma nyisowa ni ber ka waduoge philosophy mar CBE. Philosophy mar CBE en mar competencies. Gima ng'ato otegno go e gima ng'ato somo. Wawe uketo nyithindo ni somo chemistry to jamiel. Isomo chemistry ka bende no serwenya. Koro kineno ka nyathi jamiel tere skund miel. Ka nyathi drama tere skund drama. Later on abiro duogo gi wach mar drama no maber. Kawuono na chiwo gi drama. Erokamano ahinya. Ni chako gi drama be mane chako goda. Kani Hezbonda king'yo kram na yo manyasani ma koro neko biro godo mano mar geng'o fu mar piny. Diwach nang'o smart padlocks gi. Adwa chako niya. Ni nyathi matimo penj ok en jakuo. Nikech nyathi onge chieng' ma nyathi osepenjo japuonj ni kwal na penj kiny. Nikech wadhi timo penj, dhi dwar kaka ikwalo na penj kelna. Nyithindo bedo directed kaka skul odwaro, kata kaka jonyuol gi odwaro. Kaka dwarore nyathi somo ni mondo chieng' penj okel mondo bed penj, mondo tim penj, mondo yud duoko. Kakoro bedo ni ikwalo penj, to kare nyathino ok kwal penj. En ng'ama duong' miluongo ni janyuol, kata ng'ama duong' miluongo ni japuonj. Kata ng'ama duong' miluongo ni akia ni luong ni ema kwalo penj. Ma security minano kiketo gine containers ok ket ne nyathi ma dhi timo penj. Security no iketo ne ng'ama duong' ma kwalo negi ma ene pache okel ni penj nyaka kwal. Ato secondly adwa penjra niya, kane sirikal oketo kifunde achiel miyawo gi ji 2,
to pod giyudo ni ji ariyo gi okoromo. Nikech padne ne yawe clockwise gi anti-clockwise. Oyawe gotieno, to yawe gi George kata Evans. Ong'ere ni ka penj no okwale container cha, to en Otieno, to en Evans. Accountability en ni Otieno, ere kaka ne penj okwale container mane in godo ni. Evans, wachane to une mano yawo ka. Koro kochimo ni koro Otieno gi Evans be ok nyal bedo trusted ni koro wakel smart padlock. Kendo koro wapenjore niya, ka Otieno gi Evans ema ok nyal bedo trusted nikech gin kifung. Smart padlock ni to ere kaka di bedo trusted. The smart padlock to koro ng'e log tich mar NEC command center malukuche mayang. Ang'o ma ok ging'eyo ma ni Otieno gi Evans ema omiyo penj okwal ma koro smart ni dhi ng'eyo moloyo. Ating'iyo gima koro wawacho ni business ni cost benefit analysis. Ing'eyo ni koro analysis mar smart padlock ni ere gima odhi kelo mopogore to gi nengo moseti godo mondo wakel gini. An aparo ni adwa medo gi weche mane Jojo chakore godo ni drama ni gigi gina public shows moko modwa kelo wa build confidence moko nego bed ni wa invest a lot in. Gimo nego bed ni wang'eyo ni penje timo ka Otieno okorome rito penj to kikete orich penj. Ka joma yawo padlocks gi kata joma rito kama penj nitie okoromo go ni gin gi trust deficit, gin joma untrustworthy, to kik migi thuolo ni mondo koro idhi invest ni dwa medo kifuli dwa timo ang'o. Let us just develop humanly ni ng'ato ka nigi trust ma nyalo timo gimoro to miye thuolo mondo tem mano, to ng'ama ok nigi trust to kigiket kanyo nikech moko magi kelo gi they are just public shows. Makoro smart padlocks no bendi seyo. No ka idea mar smart padlock ni to dakaneno karwako. Mak mana kane giwacho ni smart padlock ni bro miyo koro nengo mwachulo atiolo Otieno gi ng'a mondo gibed ni girito smart padlock bro kao space magi to cost bro dok pay. Mane madine ginyisa ni mano nyalo timore. To Otieno ni kacha. Evans ni kacha. To smart padlock be ni kacha. Police be ni kacha. To kare koro wakonyango. To joma dongo gi ema kwalo penj. Nyithindo matimo penj kata matimo assessment ok kwal penj. Koro nyakwa ng'iya ni to corruption en ng'ama time to ng'ama kele nikech nyathicha is an innocent victim. In fact en picha marach kini yudo ka nyithindo ok yud results gi ni nikech no fwenye ni skund no penj no kwal kata nyithindo ma very innocent nikech gino giwacho ni kelnwa uru gine gi mondo watem ne gibedo assisted. Koro weche ma wa address ka which are very serious ni how do we ensure ni people work with a lot of integrity. Gin ma ka kimiye ti to ing'e ni tijni Otieno di tiye yo malong'o ma ok bibedo gi ng'ekruok moro. Aparo ni mane monego introduce to okay iga ni gikelo smart padlock iga mabiro gi dikela. Pani smart padlocks bende gin nengo wacho ni mabedo nyiew gi godo nikech lony manyasani bende ka biro gomenda. Ka pelo okwal gi smart padlock igani to iga mabiro gidhi kwalo gang'o nikech every action there is a reaction. Ng'ama loso smart padlock no nitie be ng'ama loso deal kaka odhi deal gi smart padlock. Ero kama na inyo mwalimu. Kata kama na ngeni Evans beni nitire koda paro manek beni chwali bro bedo kichwalo bang' yweyo nikech kinde mabende ni kwalo penj ni kwalo nikech wang'eni skunde bende na piema. Kara jatend migo mar somo na wuok to wacho ni school A oyudo kama school B oyudo kama to wan kaka jofwambo bende wastako rengo. Wadwa ng'e kata mana jopuonjre weche ma kamago bende lokore nyaka gisani. Koko mano nyaka ronga jwang' ote magi med oro lai mago te machokare deka uchiel nono mbui mago ganda bende dwa achiel kachiel le mbui mar Facebook kaneno antire YouTube X kanyakla kod Citizen Digital. Lakayo matino mwalimu Evans angeni bro bedo kiduogo koda paro kotenre kod smart padlocks makamage ikidhi mabora. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.
telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Yeah, it's called pivoting. So they are pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume, ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nekorongo jang machiegni okang' mar 2 dakika kadha dek tok saa 4 mar okinyi. Pod wanono penj mabende dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore pacho kod chimanyoro. Penj mar KPSEA gi KJSEA nochako, kata kamano penj mar KCSE to nochako kanyo juma mokadho.
mabende gitemo orals gi practicals. Theory biro bedo kachako chien tarik 3 dwe mar 11 mar higani. Kapok adhi alanda kata mana kapok awuoyo sasa, mwalimu George bende mwalimu Evans bende rwaki e twak ahinya kaluwore kod kifunde manyasani makoro nek no biro godo mar gayo kuo mano mar page. Korka korika japuonj inene machal nade? Erokamano. An gima dhiera Kenya ni gik moko timore lakini onge action mikawo ne ji. Gima dhiera ni nyaka ne chak kwal penj. Pok waneno penj miloro negi. Penj gi okwal gi e container. Penj gi iseto gi dhano. Jok ma seto penj gi ema sambaza penj gi. Koro penj chakore nek. Penj ok chakre container ka. To nyaka ne ji chak kwal penj sana makoro kel container ni. Jok ma yawo gigi komiya kis William Bomekis to wane mwarito kendo wane mwayawo container ni. Police bentie gi bunde bathwa ka. Koro nyaka ko yawo gigi dong nyaka penje William ni to wane ma wan gi ki wan ji ariyo e kinda kodi ngoyawo gini. To kata kwa onge answer to nyaka dong DCI bima penjwa une ji ariyo gi une momiu kis police bentie ngoyawo gigi. Penjo no duoko pok no yudi to kendo pok no nena yange piny ka koro jok momi kis mimiyo kis e county mopogore gi onge ng'ano semaki. Ji ariyo momi county kia commissioner mar yawo gigi jok man gi pok no neno ng'ano maki but gigi tiyawo. Koro an gima neno ni nitie mibadhi moro madhi mbele ma serikal oumo ne wang'e. Ngech giko yaw to wamako jogi kendo mwaneno serious action mokaw ne jogi. Biro rumo makati we ma container no to onge ng'a kwalo gi. Koro watch smart padlocks gi. Ok en wach moro mowinjore. Pesa itiyogo mang'eny. Itiyo gi pesa mang'eny ma itimogo gimoko winjore. Pesa gi yudo skunde onge pesa, infrastructure rach, jopuonje chulo marach, kata jok manono penj, jok marito penj. Iyudo ka koro kuful ming'iewo gi pesa dhi mang'eny, pesa monego tigo e yo mowinjore. Pesa monego ti okonygo nyithindo kata in terms of infrastructure, skunde and everything. Koro ena loophole moro mantie serikal mantie Kenya waka mapoko din. Kendo ji chieme to ka serikal ne yawo wang'e madin container go kata wegi nono onge ng'a biro kwalo penj. Nyaka wapuonj nyithindo e yo mowinjore. Nyathi oyud gima onego oyudi. Jonyuol ma yiene gimbe iuso ne gi penj to ging'iewo giketho nyithindo. Wabiro wayudo ka koro wan gi nyithindo ma engineers bagero ute, wan gi dakteche manego ji osiptal, ute gi gore piny. Nang'o? Ngech wane mwaketho nyithindo gi. Iketo nyathi kuma ok owinjore. We nyathi otim penj gi wiye oyud gima onya yudo. Oyud skill kata kodhi weng'o, kata kodhi gero to gero gimoro mowinjore kata ka en wicho rangi. To kowicho ni rangi adieri to wacho ni ma fundi adieri. Emomiyo wan gi problems tinde. Iyudo ka koro generation ni timbe timore Kenya kama iyudo ka ute rwambore piny. Ji thoyo hospital, ng'ato timone daktari timone jatuo operation, sindano kia pala odonge dend jatuo ng'ato tho. Koro en gima wan wakelo shida kendo. Kendo kuma koro wachiko ni kaka Kenya ok odhi rumo maber. Wabiro tieko jowa wan owuon kendo jonyuol ema tieko nyithindgi gin owuon. Koro ma wach ma serikal onego kaw matek kendo onego kaw serious through the DCI offices. Ginon jok ma yawo gi gin jomage. Dhiero wanono ka koro sani wan gi smart padlocks ma koro yawo gi ji adek ya ji adi. Next year biro tim nang'o? Ok wanyadhi mbele ni koro gigi iloko gi pile. Nyaka wa find permanent solution. Ka problem tie, shida moro nitie, nyaka wang'eni ni shida ni oa kanye. Mondo koro wadin kanyo, mondo koro kik wathagre gi loko gik moko pile. Koro ananeno ka koro kanyo mibadhi moro nitie ma kendo sirikal nyaka ket tiende piny maber. Matiang'i notemo wach kuo penj ni kendo notemo kabisa. Kendo ndalogo kuo penj nodok piny. Ngech nokawo action ne jok matimo gigo kendo nodhi e ground mone gima timore. An apuonje skul mar Merisho ma kata ilwaro ma milion adi
nyathi biro omoni. Nyathi biro omoni, onge kuo, gech wapuonjo nyithindo ni nyaki bed jaratiro, integrity matters. Integrity matters. Kati luaro mango to nyaka lande kendo bok bilandi nitie kumitero gi reception to gigo ibiro yudi lando gi parade iyudo kati luaro masimu kata enango onge kuo e school kanyo. Kata sani kako watimo penj no, school no onge japuonj kata chiel, jopuonj odhi te dala. Koro kwalo penj chakore ne okate containers. To adieri onge nyathi ma dhi kono ga japuonj ni kwal la penj watem kaka wane mwadhi to wakwalo ne nyithindo gi penj. To waketho nyithindo gi, wamiyo nyithindo gi timo tije moko winjore gi nyowa kendo wane modugo wahinyore kendo. Erokamano ahinya. Takini kuma penj makama kata bedi ni sani koren mana assessment mabedi tima hinya ne skunde mago ma KJSEA mano ne penj mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA KCSE bere wanyalo wacho ni en wach machielo kendo nikech KCSE ngeni koro lai mar 844 ni bedo phased out. Mabende nane nokro ni jopuonjre aparo ni mabro bedo ka donjo form 3 next year. Aparo ni ko jopuonjre masani mantiere form 2 kodonje form 3 next year and then 2027 gintiere form 4 koro 844 rumo kamano ka koro CBE nyithindo mabende koro bro bedo ka donjo junior school nyakoro Mgajwanga mano senior school grade 10 chakre January koro 844 bedo phased out gi KCSE mabende koro bro bedo ka itimo chop kanyo higa mar 2020 kod abiriyo. Ang'eni George kapok wiyo wil gi wach drama manwacho na chomni wiecha mar mondo mi iler gima ne dwaro wacho. Erokamano Sharon. Kifund digital ni to en mana drama. en drama kaka na wacho to kawuono nachiwo gi drama e wiya. Adwa chiwo analogy moro mar drama. Para ne wach theater. Dongu ng'e theater maber jowetena. Koro e theater kacha ere gik ma kigolo to theater pod bro dhi nyime. Inya golo curtain, theater pod dhi nyime. Inya golo the building, theater pod dhi nyime. Donge? Inya golo script. Nikech nitie joma timo drama e Kenya ka ok ondiko. Dong timore. In fact, inya golo nyaka kombe ma ji bete. Nyaka props. Inya golo te. Nitie gik moko ariyo kende ma ok inya golo. Okinya golo the actor to okinya golo the audience. Ki golo actor gi audience to koro dong ang'o? There is no theater. Analogy no adwa kelo education ka. Education ka nitie gi ji ariyo ma ki golo to koro onge education. To gine ji ariyo kende ma ok wa focus. En japuonjre to en japuonj. Penj mano inyalo golo penj to puonjruok pod dhi nyime. Inyalo golo class to puonjruok pod dhi nyime. Koro aneno debed ni an gi thuolo mar rieyo somo ma Kenya ka mondo mi gik mwatimo kaka penj obed ma useful. Da focus kuom nyathi gi japuonj. Nyathi gi japuonj during the year ok giko mariga ni sa penj korka golo opanga korka golo mtoka korka golo ang'o gima most important en gima timore chieng' ma nyathi odonje school first term nyaka chieng' modhi ot ang'o gini motimore kane wanyalo choko peswa te mondo waket kanyo ne nyalo bedo maber. Kendo next year de waneno ka nitiere different picture. Gima nyalo moro chunya en ni seche ma ang' ogol result mar penj ni kik drama ochako timre kendo. Akwera ng'eni biro timore to useneno drama mar iting'o nyithindo e gok sikunde koro ogolo mtokni lando kaka gitimo maber. All drama. Focus marwa kaka jomotelo ne somo lony mar somo ka endi Sharon aneno ka wadwa dich gi drama ahinya emomiyo drama no chiwo go wiya kanyo. Koro osiepena akwayo kata ka udok kuonde ma untie to ujiw ji ni yawa waduok focus wa kuom ji ariyo
ma very important. Wagego drama hiro kamano. Nani koro mna ote moro desbol koro mna kapok iloso ote ma kamano kijalo mna ketna ote mano mar engineer Lazaro Kanyamboka beba natemo somo kaka penj nosebede ka itimo mane kinde thuolo mar higni machien ma bende osekadho. Wacho kadhi ni sani aneno method ma yande oketi ne jonon penj mok go ne nyithind wacho ni mok go nyithind candidates dhi bedo maber kabisa. Osefwenyore ni Kenya en piny mathoth ji ok apply professionalism e tijgi. Imedo ni jo Kenya ohero apply corruption kod nepotism. Ananyalo paro during our KCPE time ne ochuno ma jaod bura marwa o petition National Examination Council eka ne gi review magiyudo ni kare ne itemo failwa intentionally nikech politics mago mag piny. Penjwa ne onona diriyo. Ineno karamna weche karamna cases manosebedo kinde mosekalo. Hezbo nangeni sebede lai mar somo ka kuom thuolo malach. Akeni pachiko tende mane debed nango. Dibende piny Kenya koro wae mudho wacho moler koso. Aparo ni kama janeno kendo jawinjo no lose ne nitie gimoro mobiro ni penj gi kinono gi to gi nyalo dhi adhiya gi enrollment number kata index number to onge nying ng'ato mondo koro bed ni ng'ama nono penjo kong'e ni ma karatas Hezbon Otieno kata ma karatas George Williams kata Evans Otieno ena ni en karatas mokel ni mondo kod nono karatas no to koro miye fairness monego bed nikech jomoko be wachore okelo wach nepotism ni jomoko be nono nying ni ma en Kamau amiyo nono ma en Mutisia amiyo achiel koro mondo kik wabed gi that unfairness koro karatas bila maonge nying tinone yo maber to no wacho ni that's a good idea which is actually a good idea lakini gima dwa wacho ni ochopo nade mondo wachope okang' makamano ni koro kata nono penj be wakete nepotism kata nono penj be wakete tribalism kata nono penj be wakete being skewed ochopo kanye chon be ni wacho ni ka ji oyudo karatas for example mata mia kaka example ni karatas ondik ni Mangu High to assumption ni nyithindo gi nyaka kal ka karatas ondik ni school moro ma puodho moro ma ni dala magi to nyithindo ma nyaka rew ang'o mano chope pach ji ni mondo wach ni mano nyalo timore koro paro ni golo parono ni nyithindo imiyo equal ground ni kat kinono pentino ne equal ground nyalo golo weche moko matindo mondo wabed gi fairness ka nono smartphone smart padlock be pod chando pacha nikech knowledge en gima onego bed ni en free en open en gima iyude knowledge kata kama wabede ni onego bed ni ka knowledge nitie to wayudo koro irony mabiro ni watemo design kata kiful madhi loro ne knowledge ni knowledge koro ok nyal bedo acquired idwa deyo kiful kata inyalo keto gi ariyo adek ang'wen mondo ilor ne knowledge ang'o mochopowa kama wawacho ni nyaka wadi knowledge yo makamano aparo ni we are not being fair kata bed ni wadwa ng'iyo ni security to nego wang'i yore mamoko manyalo konyowa molo ng'iyo kifunde kifunde masani manyasani onego wang'i ane yore moko mwanyalo ng'iyo godo rito penj to penj ni ne wasewacho chon ni penj ok onego bed ni en modetermine ngima ng'ato nyithindo mose succeed e ngima ka manoko kalo penj to knowledge manoa godo e school orome bedo engineer maduong' nitie moko modhi adhiya to osomo kata mechanic e garage to gi knowledge mane en godo mar wacho dhosungu to gi Kiswahili to gi application mar kwano omiyo bedo ja garage maduong' ma en biro ndiko ji e garage kanyo to grade manoa godo no ok en grade minyalo wacho ni no nyalo bedo engineer koro wayawa knowledge obed ni en gima ng'ato ng'eyo molony godo gi rieko to gi riekri ma ng'ato nonyuol godo to gi puonjruok manoyudo e skul koriwo to nyalo miyo ng'ani bedo ng'ama successful e ngima kik wakete ni warede ni koro kochopo ndalo penj kama to wabiro e studio ni wan be wadwa discuss ni koro penj ni time penj onego beda en gima common ma kawaida ikitime to kogole ok ni nyaka wakos drama mane Jojo osewacho kani obeda a transition
maber kaka nyathi be transit from bedo nyathi manopuonjore loso manopuonjore wuoth to hesbon bendi paro ni nikech penj gin gigo ma bende nyithindo ng'iyo godo timo kinde ka kinde kata ne sikul bendi paro ni ka koro penj madongo maka mama na kaka wacho ni drama ogero kelo obila nitiere kanyo nono kaka otimo samoro nyalo namiyo nyathi obed kata mana gi luoro nyathi mane nigi ng'eyo nyathi mane nigi ng'eyo moselony ma kata kiangi ka bang' timo penjo na e class moket ne security to kotimo maber bang'e ka miya karatas no environment ma mare wuon be ok bi dwaro ne odwaro textbook odwaro ang'o mondo ng'e obiro bida to gi penj mane imiye no mong'eya moneni ma dina yudo ang'o manochanda ma dina timo tiyudo ni environment manomiye cha ema nomiyo pache ogeredo pache mag ena gi tension moko nyal timo penje yo maber to kama nadwa ni mondo waduoge maduong' nikech sani to invigilators ni sewacho ni wan gi almost 180,294 jomochung' ne penjgi ma ondik e orak gi Kenya National Examination Council chudo gi ema no nego bed ni wacho sani ni nikech magi be ema golo weche matindo kama nikech ka ok ichula in time how accountable do you want me to be chudo gi ema nego bed ni wang'iyo ni pesa gi cha no osebedo budgeted en pesa manitie anyalo paro kane wawacho ni serikal ochiwo zero budget to NEC on examination matters ne wago koko wacho ni serikal nyaka chiw pesa machung' ne assessments gi examination pesa no koro nitie ni e budget jopuonj gi ok onego bed ni girito nyaka dweche 6 7 8 ka wadhi timo the next page ekimiyo gi pesa ni matindo manochik gi ni dimigi ma within that range of time koro kata pesa no nen kata 4,000 moro kata 3,000 value ne be koro onge gima dhi konyo godo jopuonj ni onge to japuonj no struggle ma kata kano dhi obede marking center obedo kata 3 weeks ma ok oneno joge kodok e ot to dok gi lwete li to gi pesa matin 4,000 pesa no nego benis NEC chiwe in good time mondo jogi be obed gi moral nikech magi be kikore gi weche mag kuomine no wacho gi kade be ni efficiency ni e sectors te jopuonji chulo in good time for invigilation for supervision chulo gi marking centers real time everything is prompt okapar ka wadhi bedo gi weche mang'eny manitie gi koro an be onyiso NEC chuluru jopuonji in good time ka gitieko tich to migi pesa gi gidhi giti godo to kendo pesa ma usebedo kumiyo gi bed ni tin nikech for a long time poku review payment mimiyo jopuonj dhiuru review payment mondo jopuonj oyud pesa manyalo miyo pesa miduoko negi cha kata transport ok nyal chulo gimi jopuonj pesa maber manyalo miyo jopuonj nyalo dong kata nyalo dok e ot kata galot moro kata giringo moro mondo nyithindo mane owe chien kata joma no owe chien feel impact mar miyo ni baba ne onge kata mama ne onge aparo ni kanyi madwaro mar mondo mwalose nikech kin thuolo mosekalo ywak osebedo iwacho ni ywak gi moro la osebedo banka koro penjo setim invigilation osetim jonon penj bondo soneno penj ma penjo oseduogo Nyakoronga Jwang to koro invigilators ok migi pesa makare nikech kaneno ni penj ma higa Nyakoronga Jwang invigilators ma bende biro bedo ka ng'iyo kaka penj mar KCSE dhi nyime gin 54,782 makoro ng'iyo penj mar KPSEA gi KJSEA ma bende koro dhi nyime gin invigilators 125,492 kiriwo te mago gin invigilator e penj adek madongo koro gin invigilators 1,180,274 Ken Evans ka japuonj bende sido thuolo mar timo invigilation mago mag penj e pachoka to samoro kane temo kamano nodhi nade chudo e kin mamoko Erokamano Sharon. An kaka japuonj atiegora kendo aseto penji kendo anono penj invigilation basetimo but ok dhiga maber kobiro kuom chudo. Iyudo ka koro pesa japuonj osetiyo to pesa kao dweche 4-5 kokimiyo japuonj pesa. Invigilation imiyi pesa moro matin ma iyudo ka miyi 10,000 pesa mo matin mokony tiyudo kirite ma koro kata kobiro kokonyi kata jopuonj manono penj anono penj last year nanono higa mokalo nwarito pesa dweche 2-3 iyudo koro kata environment minone penj ena test gech itiyo tadieri ok ine pesa
itiyo tirito pesa for a very long period of time. Seche moko kata bang' nono kata fare midok go dala ionge go poko miu pesa. Chuni go simu dala ma kendo ichaki ikuaji pesa fare midok go dala. Jidhier manono to midhi tich ni ang'o timore makata fare miduogo go ionge go. Koro sama ionge kata fare midok go dala ni nyithindo kata jok miwe dala to koro kidonjo to dhi bedo nang'o. Kelo koke ot kendo ma ineni maka ng'at momok serious mokia gimo dhi tim. Koro aneno ka mila moro nitie Kenya ka kabisa kendo gima kelo wach ni en poor governance. Iyudo ka koro pesa moko iwita adieri waneno ka tugo mag mipira nitie Kenya ka mag Harambee Stars gi waneno recently. Iyudo ka jatend piny ne golo pesa kendo millions ne yudore immediately. Maka giwen to million osewuok, ka giwen to million osewuok. Ba jomoko ngima gi nolokore from there nyaka sani. En ang'o timore puonj ka ma pesa ok nyal mi jopuonje maber. Iyudo ka japuonj thagore ma ngima japuonj rach, ma ngima japuonj en rach ma ok lokre. Higa ka higa ngima no ok nyal lokore. Ngech japuonj en ng'at moro mocha kendo ok omiye nyadhi monego miye. Awinjo ka jatelo moro e Kenya ka ok biluongo nyinge noseluongo ni wan jo ABCD. Japuonj ocha dieri ocha ma kata pesa chudo ok chul gi maber. Koro mane shida ma wan go Kenya ka wan gi misplaced priorities. Iyudo ka koro weche monego oket mbele kaka weche puonj, weche thieth, gik machalo kamago. Pesa oket kuno yo maber. Ok omiye priority. Pesa iketo kumoro moko winjore kendo pesa go jichamo gi achama kendo pesa ng'enye Kenya ka kabisa. Ng'enye Kenya ka dieri kawuono ka kora biro gokinyi kora luwo expressway. Alo ka ndara no ger maber diera to resources gi wakanyi. Kendo iluongo ma jo China magero ndi China. Duoko wakuma nwa wacho ni Kenya ka kwalo penj kuo. Miyo ok wanya gero kata gik machalo kamago. Ngech oketwa kumoko winjore. Skills onge. Koro Kenya ka wan gi misplaced priorities. Wakadho penj to waonge skills. Wakalo penj to waonge skills. Onge gima nitie wiwa. Nyathi oyudo lakini nyathi onge skills ma onge gima nyakonye. Ketho ngima nyathi. Emomiyo koro competency based curriculum ni or education ni konyo nyithindo nyathi otima gima ober. Ko wengo to weng. Ko doctor to be ko kan gera ot maber. Mondo koro watiek weche makuo penj gi. Serikal be ong'ie wach jopuonje hinyore. Wach motenre kod penj, wach motenre kod chudo mago mag jopuonje maparo ni lecturers nyaka Ronga Jwanga mai wacho ni aparo ni mae juma mano mar 7 nikech lecturers osebedo ka ng'anyo kuom thuolo ma hawo dwe achiel nyaka Ronga Jwanga ka bende pok ochulgi giywago reyo ni gidwaro chudo pesa onge. Aya, we waka uyo matin nyaka Ronga Jwanga. Kata kamano kapok waka uyo matin, nitiere ote madaro mar mondo mi asom achiel nikech nebudi ka uyueyo koromo kanyo gi dakika 30. Eriko Ronald wacho ni Yore Sharon mosna jopuonj an gi penjo ni nyithindo matimo grade 9 koro gidhi nyaka form 6. Akeni waduog gima kasa wacho kanyo ni Casto alafu I wish my brother Banjo Ginyang primary school kantiere Kibgori block 1 aparo ni gin mana ote mago mag success. Aparo no ka yo matin aneno ba Musa minode kanyo. Kaka bana ka yo matin aparo ni waduog gimano nikech aparo ni koro ntiere confusion chochni mabende ntiere ka nikech penjo mabende koro janeno marwa oro agino ni en penjo mabende jonyuol dwaro ng'eyo ni ata form 4 koso wabro dhi nyaka form 6 wako yo matin. Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko. Agitango matimregi jario maero ni mana machiegni koda to ginena to bendo kinyal resa. Nyasacha, timane gimoro.
Nekorom ga jonga poko mudhu kata mana pi aneno ka kendo chako dugo kendo he okang mano mar ariyo wadongi matin ne dakika 25 mar mondo watiek twak mar Nyakorom ga jwang. Aparo ni e okang koro mogik di wachaka na gi ote mabende janino marwa no oro Clinton manaka nyalo keto na ote makamana chaka soma nena bange angeni biro bedo koduoke e yo makare. Ote makamana Nyakorom ga jwang mabende na somo kapok nwadhi e yweyo matin ata mama na manye ka to kanene Eriko Donald nawacho ni oyore Sharon mosna jopuonj an gi penjo ni nyithindo matimo grade 9 koro gibiro bedo ka gidhi nyaka form 6 koso aparo na chako di George duoko kotenre kod mana mano to kendo duoko yot ma piyo system kano lokore no wuok e 844 to basic education sani en ma igni 12 en igni 12 ariyo en mar pre-primary milungo ni PP1 and PP2 kaito grade 1 to 3 kaito middle school which is grade 4 to grade 6 and then junior school which is grade 7 to grade 9 and then senior school which is grade 10 nyaka grade 12 onge form 6 to onge form 5 kitieko grade 10 tidonje university to gimotimore maber na Sharon kawaseduoko japenjo no en niya CBE dhi nyime wabedo gi chir ma wamako rwath gi tunge ma waloko system mar education kowuok e 844 mane e kama mibadhi mar kwalo penj notime nam masani koro wan gi progress matin ne wantiere chunya uka mar airi seche mane gini no chakore chon ochakore kia Professor Odhiambo commission kia Professor Hu commission moduogo bedo kama koro iloke system mowuok e 844 kodonjo CBC/CBE to ne nitie joma noyie kuom 844 mane ogitamore completely ni 844 ok lokre to sani olokore omiyo an awuon kama bete awinjo ka chunya mor ka neno ka koro iwacho ni nyithindo nyalo yudo maxi 40 kapok donjo od penj mano gima moro chunya nikech nitie nyithindo maxi 40 no ema gi ago ka gidonjo od penj to ginyalo yudo 5 6 kata 10 koro waduoko ne Nyasaye erokamano lakini dhano bonego bed ni waduoko ne erokamano ka uyie na nitiere yawuoyi mosechung kod CBC ka gitelo negi mokuongo en wuod Nyakach motelo KICD kani iluongo ni Professor Charles Ochengo Ng'ondo mosetelo na implementation mar CBC/CBE mochopo kama ochopeni ok en tich mayot nyono piny bi wach ni gini dhi nyime mar ariyo en wuoyi ma waneno ka wuoyo kae majanek Dr. David Njeng'ere en be nowuok KICD seche mane wachako wacho wach mar loko system mar education koro nitie joma nyaka wagone gi erokamano to nitiere gik madhi nyime maber manyaka wawachi wang'eyo ni kwa biro ga e studio to ng'eny ne en ywagruok gi muodo lak ni madhi marach ero koro waseyie ni adier mar Nyasaye wach pesa mar chulo jopuonj to dhi marach kata ana yiego ta adwa duoko wa mondo wane gima dhi nyime maber wang'eyo ni sani ka nyathi owuok e skul janyuol moro nowacho na ni o compare nyithinde motimo CBC gi motimo 844 nyathi motimo CBC en nyathi manyalo chung mawuo masir gimong'eyo to ja 844 niete na wacho nuka ni wan kade wasomo ni wacho ni waling wuoyo en go koko manyiso ni kata ka in gi paro maber to ginyal wacho to sani nyathi ja CBC en nyathi manyalo wuoyo ka gima en mbunge owuoyo ka Hassan Joho manyiso ni koro nyathi ni gi future mano Endrate. Akani medi ko tende kod mana es bonena. Ada duoko ja winjo ja neno ni
form 6 kata ndalo mar 844 ne onge. Form 6 ne nitie ndalo ma joma nosomo mane wasome cha an achiel kuom joma nosomo. Nichope form 6. Manotimo form 6 ne idhi klas 7 tidonje form 1, form 2, form 3, form 4 ato kikalo tidhi form 5, form 6. 844 ne ichope form 4 tidhi university tidhi mbalariany. To system ma wan godo masani onge weche mag form, en weche mag grade. Emomiyo wan e grade 6 KPSEA, wan e grade 9 KJSEA. Bang' grade 9 tidhi e grade 10, 11, 12. Igni adek, 10, 11, 12. Koro bang' mano senior school. Mi idhi tim exam iluongo ni KCSEA. S2 mondo materi koro kitieko to inyalo dhi e mbalariany kaluwore gi tiegruok ma en godo, kata inyalo dhi pathways, iluongo ni pathways mopogore. Inyalo dhi talent moro tidhi timo, inyalo dhi kata college moro tidhi timo gima ilony godo. Koro mano e system ma wan godo, system machon waweyo. Mit system ma wan godo sani ni ibedo identified chon kidhi. Ibedo identified be momiyo George puoyo competence based education. Man be anyalo puoyo nikech ibedo identified chon kidhi. Opogore gi wan ma kane ichopo form 4 to ing'iyo ni subjects mage mikale ema qualify mondo idhi form 5, form 6. Seche moko itimo form 5, form 6 to pod ikia ka form 5, form 6 ni idhi bedo japuonj, idhi bedo daktar, idhi bedo ang'o, pod ikia direction midhi e malong'o. En somo to gikalo penj. Sani wan gi system ma kisebedo identified chon tidhi adhiya gi pathway ni kata ka dipo ni okikalo maber to pathway ni nyalo teri kata e vocational training colleges, onyalo teri kamoro ma inyalo lonye gi mitimo. Momiyo be sani sirikal dwaro ni almost constituency ka constituency nigi vocational training center moro kata gimiluongo ni technical training institute ma ng'ato dhi to medore mondo ng'ato ka ng'ato lony ma en godo onyalo develop mondo bed ng'ama nyalo konyore e ngimane to be onyalo konyo dongruok mar piny. Koro aparo ni mago gik ma jonyuol onego ng'e. Kendo sani aparo ni forums oseket mang'eny e skundegi. Iluongo gi kaka jonyuol. Ka gidhi e forums onego gichik itgi maber mondo nyisgi kuma nyithindo dhiye, nikech mano be manyalo medo gi ng'eyo kaka ginyalo advise nyithigi seche ma nyithigi somo. It's a very important thing. Erokamano ahinya. Ka sapoko ng'adwa Evans kaka japuonj mano mar junior school, ing'eni kinde ma kamagi e kinde ma bende koro timo KJSEA, mago nyithindo mantiere grade 9 timo penj, gibiro bedo ka gi transition higa manyien gidonje senior school mano grade 10. Turu kaka jopuonj no konyo jonyuol bende yiero pathways ne nyithigi. To kalosa nageno mabende ing'eni nitie jonyuol moko ma samoro en koro en japuonje mana konye, en kata mana kipenje ni to weche mag pathways gi kiwinjo STEM gi ne gin ang'o, ing'eni ok donjne e yo makende. Aparo ni waler negi weche mag pathways gi sani ka koro nyithindo dhi e senior gi pathways mana gi yiero expectations kata mana geno margi tok penj mar KJSEA dibedang'. Erokamano. Janyuol openjo mar form 6 form 6 to adieri tinde onge. Tinde wawuok 844 wadonje 2663. Mangiso ni ka nyathi osewuok e primary modonje senior secondary school onego koro dhi e mbalariany. To koro bang' timo grade 9 ma en junior secondary, gidhi e senior secondary grade 10, 11 and 12. Ka koro nyathi dhi gi pathways manoyiero, wan gi 3 pathways. Wan gi STEM, wan gi social sciences, wan gi art and sports sciences. STEM wacho ni en science, technology, engineering and mathematics. Magi nyithindo makoro donje direction mar bedo engineers, mag bedo daktari, gik makamago. Kaso wan gi social sciences, magi koro jo arts. Koro jo arts kune ma wantie gi history, geography, CRE, mago koro jo arts, jo sigana, mago koro kumoyude jo lawyer gini, ukil kamalo ka gini. Kaso koro wantie gi jo art and sports sciences. Magi koro nyithindo man gi talent. Nyithindo man gi talent ma gin koro talent ema biro konyo gi e ngimagi. Koro after grade 9, bang grade 9 ma koro gidonje senior school. Koro gibiro dhi gi pathway ma giyiero, kaso koro gi specialize
pathway go koro nyathi somo kung'eyo ni koro ochiko kanye. Ok 844 ma nyathi somo mokia kata kuma ochiko. Okia kata gima odwa bedo. Koro mane gima jonyuol onego expect ni koro ka gidhi e grade 10, 11 and 12 ma dhi kawo higni moko adek, nyathi dhi timo gimoyiero ma koro otiegore ka koro donjo university, kendo koro tiegore kendo koro yudo skills maber adieri ma kowuok e mbalariany to koro en ng'at moro ma dhi konyo society. Ok ni ng'ato wuok e mbalariany koko dwa manyo gimotimo ma kata gima notimo cha koro ok konye. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapok amiyo wach mar mondo mwach wach mogik kaluwore koda thuolo mang'adowa, bende nitiere weche matuch kanya Korom Gajwang', nitiere ndege matin kido mano mar 5YCCA ma bende noting'o ji 12. Wach ma bende koro donjo sani ni ndege makamano olwar ma omuoch mach e alwora ma Kwale Simba. Ma wach mochiw koda duol mochung' ne lap mar ndeke e pachoka KCAA ma bende yango ni ndege no ne wuok e gwenge mago mag Diani kochomo Kichwa Tembo. Wach ma bende donjo na gisanya Korom Gajwang' en masira mano mar ndege kido mar kalapapla ma bende iwacho ni en kido mar 5YCCA mane oting'o ji 12. Maling'ling minyisowa kanyo ni abiria kata mana jogek mabende noidho ndege makamano niterogi e gwenge mago mag Masai Mara. Ji 12 olwar ma omuoch, ndege makamano omuoch mach e alwora ma Kwale Simba. Ma wach moyanga kod duol mochung' ne lap mar ndeke pachoka mano KCAA ma bende yango ni ndege no ne wuok e gwenge mag Diani kochomo Kichwa Tembo mag gwenge mag Masai Mara. Makor likore kanyo ni ji 12 duto te bende owang' e masira mar kalapapla makamano. Wach moro matek ahinya, mos ahinya ne wede kanyakla kod anyuola mago mag jogeko ma bende yudo masira makamano. Aparo ne mwatiek godo kata bende koro watike koro gi wach malit. Aparo nwatieki George gi wach ma bende ni dwa medo masamoro no kwalosi kotende kod pench ma bende dhi nyime gi chal mar somo. Tingine chal mar somo pod ng'anyo pod ntiere mag jopuonj mag JSS ma bende ng'anyo kotende kod autonomy ne. Wach mar keto gi e bwo head teacher ok gidwaro mar mondo mi gibed koda jatend jopuonj marge. Gi mogik George kachako kode. Gima nyalo tieko go kapok adhi nyime ahinya en ni adwa goyo ne jobondo ka gi jaluo gi jakenya mos ahinya kuom wito Amolo Nyanam, Raila Amolo manyon nindo ma waywago maduondwa uruo. Pod wan gi kuyo to adwa siemonwa ngima mar Raila Amolo Odinga. Raila nodhi Germany bosomo engineering, wacho ni en production engineer don't to wuon an aparo ni di nosomo political science nikech gimo engineer maduong' ahinya e Kenya ka en politics. To ang'eyo ni jonyuolne gi jodalagi ema nokase mondo odhi osom engineering, mana kaka wan be wakaso nyithindwa mondo odhi osom gik ma wang'eyo. Sani wadich gi STEM ni nyithindwa ok bi dhi e STEM schools. Mano mbaka mwagoyo kendo wanyalo kata mana nego ng'ato mondo mi warwak nyithindo ni winjo ka jonyuol osechako penjo Otieno Jakupet ni Kupet mana Janat en jalup jagoro mar Nat kiki gweny gese jako penjo Otieno Janat jalup ni mondo omanynegi kaka gitero nyithindo kanye Alliance ni gidwa dhi ne gidhi somo, gidwa mondo gidhi gisom STEM. Koro kama nyathini dhiye adwa wacho ne jonyuol mondo uwinj maber. Osefwenyore. Ok en gima idhi fweny gi penj mitimo sani. Koro wawe nyithindo donji kuma otergie nikech jomoko kuomgi kaka wacho gidhi bedo jomiel. To miel no bro kelo chiemo e wi mesa. Jomoko kuomgi gidhi bedo jongum, jomoko kuomgi gidhi bedo jokwano, jomoko kuomgi gidhi bedo gik mopogore opogore. Koro mondo wang'e kaka jonyuol, an janyuol, an gi nyathi mantiere madonje form 3 to an gi nyathi madonje grade 4. Koro
kaka nanyalo advice an awuon ni nyathi watata nyithindo kochopo seche mitimo assessment kaka masani to tijwa en tedo negi chiemo gidhi gitim assessment ka giyieng'. Mopogore gi mano onge gima watimo kendo wawe wagol drama to sirikal tabiro miyo mawaidha tenge ok anyal miyo sirikal mawaidha e TV kaendi kaluwore gi kaka achung' motegno gi sirikal. Mawaidha ne koro gichuli mar mondo michiwne. Ok anyal miyo gi sani. Ka gidwaro mawaidha to ginyalo biro ira chien kod ginyisa ni gimiya gimoro aket nego nyithindo chiemo ewi mesa mondo eka migi mawaidha. Erokamano. Erokamano ahinya Jojo. Otieno kotieko gi wachni mogik. Ya, an be akawo thuolo makende mar golo kuyowa makende ne joma oseyudo masich apaya ma ndege matimore Kwale Simba. Ni lalo ji 12 ok en gima yot kata bed ni gin joma wakia kamano, lakini gin joma koro kelo ne kuyo ne jogi. Koro mano be kuyo makende. Mar ariyo kuyo makende ne joka Ida Odinga to gi family ma Jaramogi Oginga, nikech kwang'iyo ngima mosenindo Right Honorable Raila Amolo Odinga nohero weche mag somo ma gik manotimo e ngimane, weche mag somo ne ni kanyo, kata debate mane wabedo godo kwadonje competency based education nomako chune kabisa, kendo nodwa ni mondo wane ni somo dhi maber. Koro mano be kuyo makende wadwa chiwo. Be wachano kaka jonat mondo wadhi walim jokaida ma kwasechano maber to wabiro dhi kuno kabeto chieng' Friday. Wabiro dhi mano mar jumani. Jumani mondo wadhi waku kodgi. Mogik be nitie osiepna miluongo ni Salim be owacho noneno e mbui ka en be nyocha olalo ner mare miluongo ni Ayub mane odonge ode, en be pod amedo uro ne kuyo makende ka pod oyue to ohero Ramogi. Anytime ma wan ka to nyaka ona ote ni oneno wa, kore ung'e ni un gi mashabik ma yo yugis miluongo ni Salim. An gima ndamed jiwo ni weche somo to ng'eny to assessment be kore timo. Jonyuol okawa chunygi ne nyithindogi onge madhi rem gite at the end of the day gidhi bedo winners, nikech gin gi lony ma gidhi bedo ka gisebedo godo monego ojiw okang' mabiro. Koro everybody is a winner. Kata weche mag kwelo be wawe wang'iya ni somo is an equalizer, kik wang'iyo kifunde, nikech kwang'iyo kifunde we are locking up knowledge and knowledge should be open and free for everybody. Erokamano ahinya. Evans, gi wachni mogik watieko debende mane? Erokamano. Ambe dachak kuom gone jopinywa pole, sana pinywa mar Onagi. Wawito jatelo mabe ok nene Kenya ka kendo, Raila Amolo Odinga. Lit ndi pod wadong' kich, kendo gino pok odonje wiwa, kendo pok wayie ni gima kamano timore. Wakwayo mana kwe Nyasaye oritwa mondo waendelea mbele, but little ndi. Kendo agone mos jok moyudo accident kawuono, moyudo masira kawuono kalapapla monego ji ne familia no mos makende. Kwadoke wach mar penj to daer kono jonyuol ni sani piny olokore. Wach mar assessment ni okelo lokruok maber kabisa. Onge nyathi ma dhi fail, onge nyathi ma dhi gore piny e penj. Gimi nyithindo nafas otim penj maber. Nitie pathways ma nyathi ka nyathi wiye dhi kete pathway maber moromore gi wiye, kendo Nyasaye biro konye pathway no. Wawe kuo penj, wakony nyithindo otim gima ginyalo e ngimagi, wawe kuo penj. Penj nasewacho ni ok en tho gi kuo. Penj ber lakini, ama assessment ber lakini wame nyithindo time mondo gitim gima ginya timo maber, adieri kotimo to en gima owinjore ma okelnwa thagruok moro badaye. Mogik abiro gone erokamano Ramogi kuom rwaka ka, neno ka ariwo mesa gi jok madongo
wan gi jatelo mar kunat ka wacho ni kupeto kodwa wan gi jalony mar weche somo mosetie pinje madongo kendo adieri ni ok ni kupeto kadwa gina wedewa mana ni atie nat to gin be gin kupet erokamano ahinya so agone success nyithindo te madhi timo penj kendo aoro success messages to Merisho School mantie Kajiado. Dakon jonyuol ni okelwa nyithindo e school no. Merisho School offer both pathways. In bende koro mbukel no pesa donge gin be kel no pesa mondo koro baka kelo pesa sako nya koro ngajonga tek koda ote moko kaindi ntiere moko ote mabende ni yoro mana kanyalo mna somo mapiyo piyo ote makamago ntiere ote mano mar aparo ni Eunice oro kanyo ni mheshimiwa mochayo jopuonj no okeni japuonj mochayo no emomiyo en mheshimiwa ABCD no emano chakogo wawe uru chayo jopuonje please wamegi uru akimargi aparo ni Evans emano kelo wach makamano Jakogelo this wacho ni mar Kogelo Paporiang twist Sharon anto an koda wacho ni weche mag somo nikech sirikal Isaac wacho ni an Isaac awuok Nyakach penj ikwalo gi jopuonj kod jotelo mamalo to ok nyithindo haya wan nyocha ochunwa mondo wagol ne nyithindo 4,000 ne japuonjre ka japuonjre ni imiyo godo education support mana kodong dwe achiel kuom students 150 en pesa di kane jomoko kuom opingo to owachi ni wakelo siasa kendo nochuno wani ka ok wachoko timede fiareas haya Dano maro machielo wacho ni correction Professor Charles Ongondo en Jakochia not wuod Nyakach kako wachno. Jero Jakochia bende sechopo ka mano wuod Kochia ok Nyakach. Aparo ni mane wacho. En ok Nyakach ten wuod Kochia. E county ma Homa Bay. Ero kona ina. Atimo mos kik gigura. Gin be gin kina. Gin agono ko benya ko bire to okinyi makawuono. Kok manya koronga jwang dakika 50 kod achiel tok sangwen mar okinyi. Nikajime makilo wegiko mar twak marwa ukiny makawuone lojo wetewa mano Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor maben machakodo chenro sa 12 mar okinyi sani koro kwatigi kideny mar mbako romo hakweni mar mondo mi ibed kod odiochienga makare nyinga Sharon Ongao oritoro masane